onego bedni iparo, onego bedni ing'e chik, kendo onego bedni you study the society in a manner to enable you lead the judicial arm. To gima nyaka kon jo Kenya, nikech kata mana Attorney General en colleague na, kendo en kaka an gi namba mar admission, en be en gi namba. To achiel kuom ing'eni Attorney General tije en advice the government or advise the president. To tijwa kaka lawyer, kaka okil, an tija en nyisi ni mae kaka katiba wacho, kendo mae gima onego itim kidwa ni odhi kalure gi katiba. Lakini ok en tija kaka lawyer kata tija kaka okil mondo achunigo akawi tadiye buomba ta adiyi gi advice mami. Manene legal advisor kosekoni to koro kiamua ni itime titime, kiamua no kitime to mano wachni. Koro mano be nyalo bedo another problem. Okawacho ni Attorney General masani ok advice president. Hapa ni advice to gima nyalo bedo ni ok timre en ni the recipient of the advice okete tim kata ok winji odino ite. Koro hapa ni Senator Sifuna mano wacho ni ka ololo opong'o iti tapata chiel maliet omonego bedni imi tichako winjo wach. Makoro akeno sido wasenga nikech wach CAS ni iwacho gi dho ngere ni it's a thorn in the flesh. Kalure kod bill mabende kendo chako liek kendo mano mar duoko kata mana jolub joten migepe e telo. Wasenga jal michione chik, michione paro koso wasenga. Shida mantie kae ok en kata mana ni wasenga. Shida en ni wan gi ji ariyo ma ok winj wach. To wach ma wawacho ni en wach mar katiba, ok ni wach ma jo Kenya wacho. En wach ma jo Kenya wache, but giwache gi teko mar katiba. Mokwongo en niya, ni CAS mago gin migepe kata positions ma onge e katiba. To kisomo chik ma olieki kata proposed amendment bill mar National Government Coordination no wacho ni CAS kande gidhi report to ng'ama iluongo ni Attorney General. Kuri nyalo penjri niya, ni to Cabinet Administrative Secretary ere kaka en odhi report to AG to ng'at moripo bed ni o assist miluongo ni Cabinet Secretary to report ne rais. Emomiyo kacha wawacho ni position no en gima onge, nikech ing'e ni the moment miwacho ni dwa create